Jopiny e gweng' mar Anena kod wang' chieng' Bongo e ward ma East Kamagake ka chung od bura ma Kasipul e kaunti ma Homa Bay ywago chal marach mar apaya mawuok Gamba kochimo Bongo ma giwacho nosemiyo chenro mag wuoth kod yore mag ohala obedo kod ng'ikruok e alworano. Jopinygo manobago ng'anyo mamuol e apayano wacho ni apayano sani omukore kendo timo chuodho lilo ma ok nyal luwe kendo osemiyo gibedo gi pek e yore mag wuoth kod chenro mamoko. Giywak ni kata mana jopuonjre kod jopuonj e skund praimar mar Anena bende nigi tich matek mokalo mar kalo apayano kinde ma koth ochwe kaluwore kod rach mare. Bende giywak ni kata mana jo bodaboda ok nyal kalo apayano ka gitero jotuo e ute mag thieth mantiere e alworano kaluwore gi rach mare, ka gidwa ni sirikal kaunti ma Homa Bay kod sirikal mamalo losnegi apayano mondo mi chenro magi mapile odog kare. Mokalo an awuon kaka japuonj akier magora piny ma hinyora madhi osiptal en wach malich ahinya. Ukonywa nikech chuno ni nyithindo be nyaka wagol chon. Joma mine kadhi konyore kadhi osiptal malo god ber ok nyalre. Iting'o miyo mapek onge kaka de watimre. Omiyo wakwayo sirikal kuyie to konywa uru wahinyore. Kata mana chiro kaka wadhi e chiro onge. Iting'o mena, iting'o alot, iting'o ang'o, igori piny mapukre dong' e yo te. Omiyo wakwayo ukonywa jokama. Konywa uru nikech yoni olokore puodho. Ndara ni ok nyal luwore adier ma Nyasaye. Ma kata king'iyo bathe kacha iyudo ka rabolo pidhi. Koro wapenjore to jopuonj mapuonjore Ranenani be en achiel kuom public institution ma onego bed ni ato yudo service provisions. Koro wakwayo sirikal ne President wa mwahero Mheshimiwa and Dr. William Samoei Ruto ni biro Agoro kendo ni chiwo singo ma idhi timo. Wakwayo mana kaka ni timo Agoro time ne yoni bende. Tunaomba tu serikali tafadhali, sisi pia ni wapiga kura na sisi pia tunalipa tax. Kwa hivyo tunaomba muweze kutusaidia kama wanabodaboda. Maana usiku wa manane unapigiwa simu eti kwamba kuna mtu fulani ambaye anataka kujifungua. Hauwezi kuenda kumsaidia.